Wenge mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Kwa hiyo ofisi ya SUPKEM ina marginalize watu. Kwanza watu wa mashinani hatujui maana ya SUPKEM. Hakuna local problem na hakuna local solution. Tunataka election. Moko kuom jodolo onyiso migepe mag sirikal man koda ting' mar kedo gi mibadhi mondo luwa jatend piny William Ruto kendo kawo okenge ne jo mibadhi e sirikal. He has sent us to tell you he's very proud of you, both the players and the technical bench. There is nothing extra you would have done. Sirikal biro dhi nyime gi siro tim mar Harambee Stars kata odoko ni timno ne othich oko e tuke mag CHAN. Jopur niang' e kaunti ma Migori kwano lal bang' niengegi manosebeti ojwang' e puothe kaluwore gi ng'anyo mar jotich Sony. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny William Ruto opako tim mar Harambee Stars kuom nyiso chia gi tuke makare e kinde piem mag CHAN moloyo te quarter finals mane girakore kod tim mar piny Madagascar otieno manyoro. Ma kata obedo ni Harambee Stars nolo e tugono. Jatend piny mosebedo kalombo tim mar Harambee Stars kod mich kaluwore kod tuke makare magisebedo ka onyiso Harambee Stars ni mano ok en giko tuge mage, komedo jiwogi mondo gibeda kod ikruok makare ne rakore gi tuke mag AFCON ma ichano tuge higa mar 2027. Korka kore jalup jatend piny Kithure Kindiki mane en achiel kuom johera mag adhula manochopo e paw tuke ma Kasarani noyudo thuolo mar loso kod jotuk Harambee Stars tok logi e opich adhulano. You played your heart out. You played so well. And I think penalties being what they are, game of chance, we have just to accept what has come. And on behalf of the President, who is away from the country, he has sent us to tell you he's very proud of you, both the players and the technical bench. There is nothing extra you would have done. There is nothing you would have done that you haven't done. I understand people are very disappointed. Myself, the team, the players, everyone is disappointed. But we were not to be in the first place. We were not meant to be here. After DRC, Angola, Morocco, Zambia, you get through that group, then you count your blessings. And then, yeah, unfortunately, the game that I really thought we should win, we fumble. But pressure. Obila ma Vihiga ochako timo nonro bang' apisa moro chielo gi magina monego nyawadgi ka gin e yor tich e kar kano mbolea ma Esirabe e gwenge ma Luanda ma koro achijno imanyo kod obila. Kaluwore gi komanda ma sub-county ma Luanda Richard Siele, obila moseyangi kaka Nicholas Samoei nowito ngimane kaluwore gi lisasi manochiel godo wiye. Achich manoyang nyinge kaka Kevin Omondi nokwongo wacho ni Nicholas nochielore kende gi magina kapok noloro simbe moringo lal. Ringre Nicholas otere kar kano ringre ma Vihiga ka obila medo kwayo jopiny mondo chiw lipot moro amora manyalo konyogi e yudo achijno. Tendo ambacho kimetokezea mahali hapa kwa sababu tunajua askari ni walinzi wetu, wanafanya kazi mzuri. Haijakuwa jambo la busara askari moja kuwa mwenzake. Tuko na huzuni sana. Serikali ya Kenya muangalie jambo hili na mrekebishe maneno kama haya. Wananchi walitupasha habari kwamba jana mwendo wa saa 2 usiku hadi saa 3 walisikia mlio wa risasi ambaye hawakuelewa ilikuwa ni nini ilikuwa imetokea. Na baadaye pia wananchi pia waliweza kutupasha habari kwamba mwendo wa saa 10 leo usiku walisikia milio tofauti ya risasi. Na tulipojaribu kuangalia
kukapata kwamba yule ofisa ambaye alikuwa ameaga alikuwa amepigwa risasi ya kichwa. Alipigwa hapa kwa uso na ikatokea upande ya nyuma ya kichwa, na alikuwa amelala, na tulipata bunduki zote mbili, ya yule mwenye alikuwa amepiga simu na ya marehemu. Piny owacho osetudo mier maromo milion 10 gi teko mar stima nyaka sani. E twak mare gi Ramogi TV, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oyango ni e bwo telo mare mier maromo milion 1 oseyudo teko mar sitima e pacho ka mangima. Wandayi wacho ni dwaro mar sirikal en tudo ot ka ot gi stima kachopo higa mar 2030, ka bende olero ni migawo mare oketo tenge omenda mar medo keyo teko stima e kuonde chung' od buche duto ma kaluo e bajet ma higani. Ni for the first time wasekalo mark mar milion 10 kum ute ma ose chugi stima e Kenya mangima. Sani ute mose chugi stima Kenya kaindi ena milion 10 gi 50,000 gi wi. To kane na donjo ofis nene en milion 9 gi karibu 1,600 gi wi. Mano nyiso ni e higa achiel mokalo ni wase chugo stima imier mahao kata machiegni romo gi milion 1, ma en achievement maduong' ahinya. Kendo mano nyiso ni ka wadhi mbele kaka wadhi niendi, to bang' higini 2 mabiro wanyalo chugo stima kendo e mier mokalo milion 1.5. Mano en to maduong' ahinya. To mano dhi keto Kenya nyai mamalo mar pinje ma osebedo gi stima Afrika ka kod piny mangima. Gi sani endi koro ahawo mana tamalo 85 wach mar jogo mose yudo stima e Kenya mangima. To en dwaro marwa ni kochopo higa mar 2030 to bed ni Kenya kaendi gweng' ka gweng' ka ber ot ka ot nigi stima. Okay? To mano en tich matimo kaluwore kod chenro mar sirikal mamalo motelne kod jatendwa William Arap Ruto. Moko kuom jodin Salam e boma ma Nairobi obago wuoth mamuol madhi apis ma SUPKEM ka gidwaro ni apisa mar riwruogno obed tenge mondo mi ochiw thuolo makare ne yiero manyien kendo giwere gi tiyo marach gi mwandu mag jopiny. Moko kuom jogo molap dhogi ndogne lemo mopogore opogore omedo ni apisago osebedo ka telo kuom higni mokalo 3, gino madhi ataro gi chike mag riwruogno. Giseyo telo masani ma SUPKEM kuom rocho chenro mar dongruok ka koro gidwaro ni mondo golgi oko e apisi. Tunataka mabadiliko kwa hiyo ofisi ya SUPKEM, ina marginalize watu. Kwanza watu wa mashinani hatujui maana ya SUPKEM. Hakuna local problem na hakuna local solution. Hii SUPKEM kitu imejaa hapa ndani ni ufisadi na ubaguzi wa rangi ndio iko hapa ndani. Kwa hivyo we want a new election. Nataka election na ametuweka maskini. Sisi Waislamu watoto wetu wanaiba kwa sababu hawasaidiki na si ati hakuna msaada. Riwruok mar jokanisa mar Pentekoste dwaro mondo migepe mag sirikal man kod rating' mar kedo gi mibadhi mondo luw wach jatend piny William Ruto kendo